Jotije mag kambi rego niang' mar sukari industry ma yudore Riate kar chungo lura Mandhiwa ochungo ng'anyo margi ma osekawo juma achiel mangima mar chiwo thuolo mondo tend kambino olos moko kuom ng'ur ma gisebedo godo. Ng'anyo mag jotijego chungi kaluwore kod rombe ma osebedo ka dhi nyime e kind tend kambino, apisas mochung' ne weche jotich kata leba mawuok e kaunti ma Homa Bay, tend arita kwe Mandhiwa kod jotend jotijego. Chenro mag tije osebedo gi ng'ikruok juma achiel sani bang' ka jotijego ne odhi e ng'anyo ka gisundo meto mar osara ng'ur e wi akwede ma giyudo e kambino e kind midhiero mamoko. Ng'ur ma bende tend kambino oyango ni gidhi loso e thuolo mar ndalo 14 mabiro tok jotijego dok e tich. To try and resolve the issues, I'm happy to report that it's been a very, very constructive meeting. Long and difficult, but constructive. We've come out with a return to work formula. It's been a painful process. We've had sugarcane and farmers suffering out in the fields. We've had shops closed. We've had the workplace closed. All that is not constructive. But the good news is it's all ended well. The issues are now being addressed, and we hope that we are entering a new era of good industrial relations practice. Ndalo 14 go nitiere gige moko midhi losi on time. To nitiere moko ma pod dhi kawo muda. Koro wawinjore ni bang' ndalo 14 misachwa mane wadwaro ok wadwar mondo medwa kata percent moro ewi misara. To wadwa no golwa kamichulowa ma en others to gichulwa e municipality. Ma kamano ok nyal timore bang' ndalo 14 to wadhi chako kawo kendo ndalo 14 mar miyogi warning. Ka ok girespond kendo bang' ndalo 14 to wadok adoka jokanyanam kama ne wantiere cha. Mane nienge podok wadhi mana loro kambi nikech koro gitamore winjowa. To ka giwinjowa, wane uru kaka watiyo. Mi akwayo jatich moro amora mar sukari donji e tich, wan gi ndalo 14 wamigi uru. Rowere ma pacho ka onyisi mondo mi orwak chenro mar golo